mia piny Kenya oikore ne bago tuke mag CHAN CAF osemiwa green light to ikruok motelo ne green light mondo miwa gi tuke madhi bedo ka dwe manyien. Erokamano Cleo. Weche ariyo mokwongo wagone sirikal erokamano kuom temo gino oseyware mar mondo waikre to gima kata lit en ni group D madhi Zanzibar noyudi otuo Kenya ka to nikech nok mar kuonde tiegruok omiyo tere oko but kwa duogo wan kaka Kenya ikruok mar osebedo gi ng'ikruok mano adier mantiere king'iyo tim kuom chakno yier tim to gi training kamano kwa timo orako nyaka samo chopeni osebedo gi ng'ikruok matin tin ok en picha maber nikech sami dhi e lweny nyaki item gige lweny ka gitiyo gige lweny gin tiendwa gi coaches magwa koro ka iyudo ni pok wabedo gi tugo ma kisungu luongo ni competitive friendly miyo samoro tiegruok maro bedo piny nyineno mpira manyocha goyo gi friendly mono goyo jumari mokalo mano rodhwa nyamine nega gi jomine jo Sharks veterans mano nyisi ni ikruok mar pod ni piny to dewa bede gi mpiche mokari adek chien kacha dobe maber sani odeko nikech sani wasegolo squad mar dhano 25 ma kopo ni achiel ariyo inyore to nyalo ketho ikruok ma wantiere go koro katiyo kanyo en ni ikruok marwa pok obedo e okang' maber manyalo miyo wabed gi jingo moro ni wanyalo kawo kombe to wan owuon omiwa closing ceremony chieng' mpira iloro Kenya ka made bedo gima ber ka ilore ka ng'owa ka jo Harambee Stars goye koro penjo maduong' moyo penjo kama bong'iyo ni to be waikore mar dhi nyaka chieng' loro mpira penjo maduong' mantiere